mag adhula kar od chung' od bura ma Nyakach ne oyudo mich mopogore opogore moting'o opiche mag adhula kaachiel kod lepe tugo mag Ojazi ma bende biro konyogi e chwalo nyime tuke e yono makare. Mich makamagi ne omigi kod Ngire Tom Ojienda. Kane olose kinde makamano, Ngire Tom Ojienda ne owacho ni oikore makare mar konyo rowere to ahinya e weche mag tuke. Komachielo, jotugo e clubs go eko bende ne okwayo piny owacho mar kaunti ma Kisumu kaachiel kod jotelo moke Nyakach sub county mondo oriwre kanyakla e konyo rowere. Clubs mane oyudo mich makamago ne oting'o Diamonds Base Camp, Oremo FC, Rai FC kod Nyagweno FC. Nyinga iluongo ni Wallace Owino Yugi, an head coach mar Village Diamonds. Wasebedo gi problems mang'eny. Aswa in terms of uniform, asehangaika so much. Nitie times mana tugo kata gi jackets, bora yudo red. Happy kawuono kaka prof oluongo wa kawuono e wach chenro ma kawuono ni. An amor kaka yudo uniform, kendo I'm very happy. Godiechieng' ma kawuono agone Professor Tom Ojienda erokamano kuom gima duong' motimonwa kawuono ni. To ageno kawuono kaka koro wadhi bedo gi 2 pairs, onge odiechieng' mwanyalo chako goche gi korwa no. An Teda Ondego, an General Secretary mar Nyakach FKF sub branch, ai team mar Base Camp. But mar ranyisi maber ma Prof ochako, wadwa ni CDF gi county government bokaw ranyisi ni mondo gikony go youth nikech sports kelo ji together. Kawuono wan ka mar hand over uniforms to 5 teams: Base Camp, Oremo FC, Rai FC, Nyagweno FC Moamalo. Wachako gi teams abich. Wabro timo teams 17 te mantie Nyakach. Juma manyien wakelo moko kendo juma maluwo wakelo moko. To koro wa develop sport kwa biro malo.